Moja haya wa 18. E toke wach madwa wuoye. Na sio neno ambaye nataka kuizungumzia. Koro naom gi kanyo ka idha dhi kama chielo. Nataka nichukulie hapo nikipanda kwenda kwingine. Amen. Amen. Jasomo e loko machon Msomaji katika tafsiri za kale. Koro amiyi chik ni in nyathina Timotheo, koluwore gi weche ma nokor kuomi chon, ked lweny maber kimako wechego, kendo irit yie mari kod chuny ma onge bura. Wawegi kanyo kok idhi piny. Tuachie hapo usipoenda chini. Nitie chik, Kunayo sheria, nitie kor, kunayo utabiri, nitie yie. kunayo imani. Amen. Amen. To gigi duto Na mambo haya yote, wach momiyo wachgi jambo ambayo ilifanya zitamuke en kor. ni utabiri. Amen. Amen. Kaluwore gi weche manokor kuomi chon. Kulingana na mambo yale zilitabiriwa kwako kitambo. Amen. Amen. Rit yie Ukatunze imani gi chuny maonge bura na roho isiyo na hukumu, mondo kor ochopi. ili utabiri ikakamilike. Amen. Amen. Ked lweny maber Ukapige vita nzuri, mondo kor ochopi. ili utabiri ikakamilike. Rit chik Ukatunze sheria, mondo kor ochopi. ili utabiri Tiende ikakamilike. chik, Kumaanisha sheria, yie imani kod kedo maber na kupiga vizuri, kotim gi adekgo zikitendwa haya matatu to gimiyo weche manowach kuom ng'ato bedo adier. zinafanya mambo yale zilisemwa kwa mtu zinakuwa Nawacho kweli. ni kor en ang'o? Nilisema utabiri ni nini? En wach miwacho kuom ng'ato sano Ni neno ambayo inasemwa kwa mtu saa to hizo ok otimre sama owacheno. na itendeki kwa hiyo wakati imesemwa. Emomiyo chik omed kode Ndio maana wameongeza sheria kedo lweny maber oket bathe na kupiga vita vizuri imewekwa kod rito kando yie. na kutunza imani. Amen. En gima iwacho e ngima ng'ato Ni kitu ambayo inasemwa kwa maisha ya to mtu, ok ochop sama owacheno. lakini haikamiliki wakati hiyo. Nyadi mang'eny Mara mingi inyalo fwenye unaweza igundua e thuolo ma jayalo gwedho ni nyathi. kwa wakati mtoto na kubarikia mtoto, To weche miwacho kigwedho nyathi na mambo yale zinasemwa mtoto anapobarikiwa gin kor ni utabiri misoyo e ngima nyathino mondo odong go. ambaye zinaingizwa kwa maisha ya mtoto akwe nayo To ok gichop kiny. na hazifiki kesho. Amen. E diere kanyo tuoche nyalo biro Hapo wakati magonjwa zinaweza toka, ka gima nego nyathino. ni kama zinataka kuwa mtoto. Amen. Amen. Lwenje nitie manyalo mako nyathino Vita ziko ambazo zinaweza shika mtoto kotugo e kinde gi jowadgi. anapocheza kati yake na wenzake. Weche gi te obiro mondo oked kod gima ni kuome. Mambo haya yote zimekuja kupigana na ile kitu iko ndani yake. Nawacho ni ng'ama nigi kor Nilisema mtu yule ana utabiri, ok rit kuong gedi hangoji kujenga, koro ka wasike wuog mar kedo kode. ndipo maadui wake watoke kumvamia. Yesu Yesu ka kor ni kuome mar bedo ruoth akiwa na utabiri wa kuwa mfalme to nyuole sa auchiel na akazaliwa saa 6 to sa auchiel gi dakika achiel. na saa 6:01 Amen. Herode osewuok Herode ametokea, openjo to ere dala monyuole ruoth. anauliza na iko wapi boma ambayo wamevaa Pok zao? ong'ad pende, Hajakatiliwa pok tumbo, oluoke, baada hajaoshwa, pok min gi oting'e. mamake hajamlea, To ruoth maduong' man gi gik moko te na mfalme mkubwa ambaye ana vitu vyote manyo nyathi matin mapod nigi seche. anatafuta mtoto mdogo ambaye bado ana muda tu. Luongo ajuoke, Akaita waganga, luongo joma riek, akaita wajuzi, ka wach masande kama lile kitu ni to inamsumbua. ere dala monyuolie ruoth. Iko wapi boma ambayo wamezaa mfalme? Amen. Amen. Mondo Yesu gikie wachno. Na ili Yesu akafikia haya, Lweny namba achiel, vita ya kwanza oneg johiga ariyo kadok chien. wa miaka 2 kurudi chini waliuliwa. Ng'ama luor ok nyal ting'o korne machopgo kamodhiye. Mwoga hawezi beba utabiri afike nayo mahali anaenda. Amen. Kata kaka wuon wabedo e dinni, Hata kama leo tumekaa katika dhehebu, to de wuon Agawo bedi kama baba Gawa angekuwa mondo openje kaka korni nochakore. ile kaulizwe vile utabiri hii Samoro ilianzia, ka en ng'at achiel, wenda ni mmoja, samoro min ode ne ok okwongo yie, wenda bibi yake hakukubali mwanzo, samoro nyithindo onyuol e kor yo, wenda watoto walizaliwa njiani, joma ne gichako go wuoth samoro oweye, wale walianza nayo safari walimwacha, lwenje obedo mathoth. vita ikawa mengi. To noneno kuma kawuono wagikene. Alikuwa naona mali tumefika, Omiyo lwenjego ne ok oyie mondo oloye. posa vita angekubali amshinde. Ng'ama lweny oloyo ok nyal ting'o kor mar rangae machop e duong'. Mtu yule ameshindwa na vita hawezi beba utabiri wa lango lake afike Na kwenye ushindi. wacho. Nilisema Ni ka Ruth ng'iyo Naomi, Bwana, nipoangalia Naomi ka Ruth kama Ruth ng'iyo Naomi anaangalia Naomi, to ok oneno chi liel, hakuona mjane, oneno kor mei Naomi. aliona utabiri iliyomo ndani ya Naomi. Akia ni wawinjore? Amina. Tunaelewana. Oneno gima nie i Naomi. Aliona ile kitu iko ndani ya Naomi. Orpa gomo ringo dok, Orpa anarudi, Ruth wacho ni gimoro ni kuom dhakoni. Ruth anasema kuna kitu ndani ya mke huyu, Ka nitie loch, kama kuna ushindi nakonye manyo lojno mondo oduogi. Nitamsaidia kutafuta hiyo ushindi. Ka nitie Nyasaye manolalnegi. Kama kuna Mungu ambaye aliwapotelea, Nakonye manyo Nyasaye no mondo oduogi. nitamsaidia kutafuta huyo Mungu Mi ali. kar tho dhakoni nobed kar thona. Kukufa kwa huyu mke itakuwa Kamoloche abe nalochi. mali atashinda, nami pia To nitashinda. king'iyo sigand Ruth, Na ukiangalia hadithi za Ruth, to dogo oomo wach ma ka Naomi alienda akachukua neno la kwa Naomi e fulo cham kwa kutoa mavuno e puoth Boaz. katika shamba la Boaz. Odok e achaya Amerudi kwa madharau komanyo simbo kod duong' manolalne Naomi. akitafuta taji na utukufu ambaye ilipotelea Naomi, To biro kode moyude. na akakuja naye akaipata. Nawacho ni kor Nilisema utabiri omiyo jomoko osemadho sum. imefanya wengine kukula sumu. Kor Utabiri omiyo jomoko osetho ka hikgi mar tho podi. imefanya wengine wakafa kama muda wao wa kufa. Amen. Amen. Nawacho nyoro Na nilisema jana, ni ka in dada ukiwa mwanadada ma joma niyudo e dalano kosetedo eri, ambaye wale ulipata kwa hiyo boma wameshaoleka, joma wamekupenda. nyitedogo te oheri, Wale uliolekwa nao pia wamekupenda. jomobiro bang'i bende oheri. Wale wamekuja nyuma yako pia Nawacho wamekupenda. ni wiyi ni nono. Nilisema kichwa yako iko bure. Ng'ama nigi kor ok nyal bedo osiep ji te. Anao utabiri hawezi kuwa rafiki wa watu Nitie wote. sama ochalo kich, Kuna wakati anakaa yatima, oting'o lek mar ngimane, sababu amebeba ndoto ya maisha yake, oting'o lek mar ode, amebeba ndoto ya nyumba yake, oting'o lek mar nyithinde. amebeba ndoto ya watoto wake. Amen. Nyapenjo nyoro Niliswali jana, ni dala ma kawuono wabeteni boma hili ambayo tumekaa wan leo, gi joma nonene simba ka en lum. tulikuwa na wale waliiona kwa nyumba ya vijana ikiwa ya nyasi. Amen. Kubiro ei dalani, Ikikuja kwa hii boma taparo ni nochiele koromo kama. ni kama ilizingirwa ikitoshana hivi. Ang'o miyo ne gichielo kama lach? Sababu gani walizingira mahali pana? Dak ne gichiel kamoromo ot Mbona kende. hawakuzingira mahali inatosha nyumba? Ne gineno oche, Walikuwa wanaona ne vijana, gineno yawuowi, walikuwa wanaona ne vijana, gineno simbni, walikuwa wanaona ne gineno manyumba, kuonde ma dhok biro dake, mahali ng'ombe ne gineno itafugwa, jikon. walikuwa wanaona Omiyo ne jikoni, gichielo dala malach ndipo walifunga boma kubwa malokore gi lek mane gin go. kulingana na ndoto ambayo walikuwa nayo, Gisewuothe over 50 years na wameitembelea zaidi ya miaka 50 ka lekgo moko pok ochopo. kama ndoto hizo zingine bado haijatimilika. Koro ka wabedo piny Sasa tukikaa chini, to onego ng'ato chunye oelre. mtu anastahili roho yake kufunulika. Awuoyo gi Samuel Nilikuwa nikinena na Samueli, takoni ka koro atimo research ninasema sasa, ninapofanya uchunguzi mara ne warruok. wangu wa wokovu, Amen. Amen. Ka koro aketo warruok piny, sasa nikiweka wokovu chini, adhi mondo anone nimeenda ili niichunguze, tafwenyo weche ariyo. ninagundua mambo mawili. Awacho ni warruok nobiro Ninasema wokovu ilikuja ka fellowship with God ema nolalnwa. kama kushiriki na Mungu ndio ilitukosa, Lalruok gi Nyasaye kuongea na Mungu mane dhano timo kapok otimo richo ambayo watu walikuwa wanafanya kabla watende dhambi, ema nolal. ndio tulipoteza. Ei lalruogno Katika hiyo maongolezi nitie weche mabecho kulikuwa na mambo mazuri mane dhano nigo. ambayo watu walikuwa nayo. Ka richo biro Wakati dhambi to ilikuja, penj to ere yo tukauliza kuna njia ma wapi dhano didogo e lalruok gi Nyasaye. ambayo wanadamu wanaweza rudi nayo kwa uhusiano na Yono Mungu. nowuok ni en warruok Njia ilitokea kwamba ni wokovu motimne singruok gi Yesu Kristo. ambayo ilifanyiwa agano na Yesu Kristo. To karingo adok mondo alim dhano kapok oketho Nikirejea kuangalia binadamu kabla e wazini, chakruok achiel matin 28 mwanzo kwanza haya ayudo weche ang'wen momi dhano. nikapata maneno ambayo mtu alipewa. Owachnegi kisungu niya, Aliambiwa kwa kizungu ya kwamba be fruitful, lazima ukuwe mtu multiply, ambaye inazaa, subdue, ambaye anafanya have dominion. vitu zake kamilifu, To kata ka warruok osebiro, na hata wokovu ikishakuja Jared ang'wen gi to pok wadoke. Jared, haya manne bado Usiku hatujarudia. mene ywak. lakini tumedumu tu kwa kulia. Ang'wen go pok ji odok. Haya manne hatujarudia. Mi Nyasaye nogwedhogi kendo Nyasaye nowachonegi niya, nyuoluru kendo medreuru, upong' piny, ubed gi loch kuome. Koro gik manolal gi pok ji odoke. Hayo ambayo zilipotea watu bado hawajarudia. Amen. Amen. Koro warruok kae ma ji osike. Sasa hapo wokovu ndio watu wanadumu. To warruok chalo akaw ni akete e yo mathin kabisa minyalo winjego. Wokovu inakaa sijui niifananishe na njia gani kidogo ambayo Sime masani ni hii simu ya kisasa apani ka en gi apps matin to nyalo bedo 30. ikiwa na apps kidogo ni kama ni 30. Amen. To kikawo jali, Na ukichukua mtu huyu ikawo jaduong'ni. na ukachukua mzee huyu, Jaduong' thim dhi kuonde ariyo kende. mzee Othim anaenda tu matatu, Odhi e message anaenda kwa message to gi calling app. na calling app, Otieko sime. amemaliza simu. Kiore internet okia. Ukimtuma kwa internet ajui, Kiore WhatsApp okia. mtuma WhatsApp ajui. Kikawo jahiga 20 Lakini ukichukua mwaka Miyo 20 simene. na ukampatia simu to hii, otiyo gi apps me iye 30 atatumia hizo apps tatu mareme modhi onyiew moko. na imkose aende anunue zingine. Akia ni bowinjore? Tunaelewana. Koro ng'eyo mar jali e simu ok dipim gi ng'ama tin. Sasa ufahamu wa mtu huyu kwa simu huwezi ukalinganisha na mtu. Kamano e kaka tieng' manokelonwa warruok Hivyo ndivyo kizazi ile ilituletea wokovu. nokawo kama tin Walichukua sehemu ndogo mar iwari ya kuokoka, ichangi unaponywa ipong' gi Roho Maler na unajazwa na Roho, kae the next day idhi e polo. na hiyo siku ingine watu wanaenda Kane mbinguni. iwuoyo kodgi e somo Unapoongelea nao kwa masomo, kiwacho ni nyathindo dhi bedo daktari ukisema mtoto wako anaenda kuwa daktari, question namba achiel nochuoji sandane to wan ochangwa. swali ya kwanza anadunga watu shindani na sisi tuliponywa. Kidwa tero nyathi e polis Ukitaka kupeleka mtoto kwa askari, nyathino dhi bedo jakuo to wara. anakuwa mwizi na mimi nimeokoka. Kitero nyathi e law Peleka mtoto kwa odhi wakili, bedo jamriambo to wara. atakuwa mwongo na mimi Onge nimeokoka. gima nigi yie ni ber. Hakuna kitu walikubali ni nzuri. Amen. Amen. Onge gima nigi yie ni ber. Hakuna kitu walikubali ni nzuri. Mi ndalo mar dhi e polo kalo Wakati wa kwenda mbinguni ilipita, ma gik mane giwito gi gombo yale walitupa wakatamani, ma wadong' ka waywa nguru tukabaki kama tumevuta mkia. ma kawuono jomoko lawo gik mane giketho Leo wengine wanafuatilia wale zile zili, ka wali, wigi owil gi weche mane giwacho ka giketho gigo. wamesahau na mambo yale walisema wanapoharibu mambo yale. Amen. Amen. Kawuono e wapuonjo Leo tunafundisha ka wechegi ikano. kama mambo haya zinahifadhiwa. Baba wan ni Baba wetu huyu, kaka kawuono idwa som wechene ndalo tekone kama leo tunataka kusoma mambo zake wakati ne zake ok za giyie nguvu, mondo imak gino gi sime. hawakubali ushike hiyo kitu Ne na ok giyie simu, mondo ja video moro obi hawakubali mwana video yoyote mi akuje. weche wa te mabecho olal. Mambo zetu zote mazuri zilipotea. Koro piny odong' mudho. Sasa ulimwengu umebaki giza, Onge kama ji dipuonjrego. hakuna mahali watu wanaweza fundisha. Koro kolos thuolo mondo opuonj kanisa Tukiandaa nafasi kanisa ifundishwe, to wang'wa onego yawre. na macho yetu inafaa ifunguke. Atieko e wech mokwongo no. Ninamaliza katika hiyo jambo la Nawacho ni koro kan kuonde adek. Ninasema utabiri imewekwa kwa mambo matatu. Achiel, Ya kwanza, jonyuol maber monyuolo nyathi wazazi wazuri ambayo wamezaa mtoto nyalo wuoyo maber kuom nyathigi ma ginyuolo. wanaweza ongea mzuri kwa mtoto wao ambayo wamezaa. Ariyo, Ya pili, ng'ato wuon ka wang'e oseyepo mtu mwenyewe macho yake ikifunguka nyalo wuoyo kuom en owuon anaweza zungumzia yeye mwenyewe gi weche machune kendo gole e anyuola mok odwar. na mambo yale zinambidi kutoka katika ukoo ambaye hataki. Jabes wuoyo kende. Jabez ananena mwenyewe, Koni kamano e kaka dalawa chalo, sema hivyo ndivyo boma yetu an ilivyo. Jabes an gi weche adek madwaro ni Mimi Nyasaye Jabes otimna. nina Ji dala ok nega. Panga ambayo inaua watu kwetu aniua. Joma idiyo mithiro an ok Wale thira. wanafinywa kudidimishwa, mimi Joma lawo sitadidimishwa. hawi to ok yudi an nyaka bedgo. Wale wanafuata heri na wapate. Chuno ngimane kende. Amelazimisha maisha yake Wan gi mwenyewe. joma biro chuno ngimagi Kuna wale ambayo watalazimisha maisha mondo yao gichop e lekgi ili wakafike kwenye nikech ndoto wang'gi zao, oyepo tok warruok. sababu macho yao ilifunguka baada ya wokovu. Eka wan gi ji manok Ndipo tuna wachache machalo Paulo masungore ne Timotheo. ambayo wanakaa kama Paulo anajivunia Oko Timotheo Timotheo. nyathi nyamera. Timotheo mtoto wa dadangu, Ang'eyo yie mar Lois Madani. nimejua imani ya Lois Nyanya, Kendo ang'eyo yie mar Yunika Mameru. tena nimejua imani ya Nunuka Nok mama. wanyalo buodho mwabed jopiny te. Tungeweza kuepuka kwa walimwengu wote, Kata ne pok owarwa. hata kama tu kwa tumeokolewa, Weche ji ariyogo lakini mambo ya wale nyaka ne wawili chokwa maduogwa e yiewa. lazima tusanye, turudishe Samoro kwa nonyuoli imani. gi jakong'o. Wenda ulizaliwa na mlevi, Onyuoli e dala bilo. umezaliwa katika boma ya Dumba, Onyuoli gi joma ok owar. umezaliwa na wale ambao Weche hawajaokoka. manowach kuwi mabeyo kata achiel onge. Mambo mazuri ambayo ilisemwa kwako In hata moja imanyo hakuna. kendi e nyim Nyasaye kipuonjo. Hata peke yako mbele za Mungu kufundishwa. Namba adek, Ya tatu, janabi mnabii nyalo chuno dala moro gi koro. anaweza lazimisha boma fulani na utabiri. E anya wacho nyoro niya, Nilisema jana ya kwamba kiluongo jalo roho ukiita mwana roho gi jalejo na mwana lejo tikawo jaduong' Ayuka na ukachukua baba wetu tiketogi mondo gikor e dala ma od lum umewaweka ili wafanye utabiri kwa boma ya nyumba ya moum gi nyasi jwala. ambayo imefunikwa na jwala. Jaroho biro manyo ng'ama othiro dalano Mwana roho atatafuta mtu yule amedidimisha hiyo boma, Dalano. mwenye ameharibu hiyo boma, kuonde mane lepgi matindo. bali walichukua manguo zao za ndani, Jaduong' ni kachung' na mzee huyo akisimama wacho ni dalani atasema hii boma higni 10 miaka 10 nyaka nobed dala. lazima itakuwa boma. Tiende jokor mabecho wan go Maanisha watabiri wazuri tunao moloyo jomorwako kandho. zaidi ya wale wamevaa Weche kanzu, mane giwacho e ngimawa sababu mambo yale walitamka kwa maisha yetu olawowa kendo nyukowa. imetuandama tena imetupata. Amen. Weche mane giwachonwa e ndalo nyawo Mambo yale walituambia wakati wa udhaifu olawo ji moyudo. ilituandama ikatupata. Amen. Odiochieng' machielo gi kinde machielo Siku ingine na wakati ingine nawuoyo e wachno ka kinde nitie. nitazungumzia kama kutakuwa na wakati. Ka in gi notebook Kama uko na kitabu, adwa nawuoye gimiluongo ni singruok. nataka nizungumzie kitu inaitwa agano. Amen. Amen. Nyasaye Mungu en Nyasach singruok. ni Mungu wa agano. Joma wuotho kode Wanaotembea naye Be nyaka donj kode e singruok. Pia lazima waingie naye kwenye agano. Amen. Adwa ni wawinjre. Nataka tuelewane. Amen. Adwa ni wawinjre. Nataka tuelewane E wach madwa nawachono. kwa hili neno nataka kusema. Amen. Amen. Warruok Wokovu nigi wach moro kuome. ina kitu ndani yake. Kinono Muma Ukichunguza Biblia kaka jonabi ne manye kobiro, vile wanabii walikuwa wakitafuta wakikuja, to wach moro wachore na kuna jambo ambayo inasemekana ni koa e ndalo Johana tangia nyakati ya Yohana, piny ruoth ilaro ufalme wa mbingu ni wa kung'ang'aniwa, kendo joteko ema yude. tena wenye nguvu ndio wanainyakua, Tiende ni chal gi migolo ng'uono. kumaanisha ni kama neema inatolewa. Amen. Tiende niya, Kumaanisha onge gima nyiso hakuna kitu ambayo inaashiria ni kowara kendo ayalo nikiokolewa tena ninahubiri to automatically chiega nyaka war. ghafla tu mke wangu lazima akolewe. Agombo mondo wawinjre. Nataka tuelewane, Onge gima nyiso hakuna kitu ambayo ni inaashiria kijayalo ukiwa mhubiri to chuno ni nyithindi te nyaka war. lazima watoto wako wote waokolewe. Amen. Agombo mondo wawinjre kanyo. Natamani tuelewane. Onge hapo. swarity Hakuna kitu ya manyiso ni in kudhibitisha bishop ambaye inasema wewe ni jogi askofu. te nyaka war. Watoto wako wote lazima waokoke. Warruok chalo nade? Wokovu inakaaje? Ng'ato nyaka ful gi dhoge owuon. Mtu lazima akakiri kwa kinywani To mwake yie ni mwenyewe Yesu ruoth. na anaamini Yesu ni Ka Bwana, warruok timore ni. ndivyo wokovu inamtendekea. Mano ka dichuo oseyie to dhako pok oyie. Mume akishaamini na Bwana hajaamini, Chik to nyalo tero dhakono mondo olem e din achiel. sheria inaweza mpeleka kuwashiriki dhehebu Chik ok moja, nyal chuno chunye mondo owar. lakini sheria haiwezi lazimisha roho yake kuokoka. Chik nyalo golo nyithindo ni nyaka gilem kama babagi gi mamagi leme. Sheria inaweza toa watoto lazima waabudu mahali babake na mamake Chik wanaabudu. nyalo chuno chi wuoyi motere dala moro. Sheria inaweza bidi mke wa kijana ambaye Nyaka ameolewa lem kwa e din mwanamke. moyudo kanyo. lazima akaabudu katika hiyo To dhehebu chik ok nyal amepata, miyo chunye war. lakini iwezi kamfanya aokoke. Warruok en wach moyiero kende. Wokovu ni jambo ambalo anachagua Nadwa mwenyewe. wuotho gi Yesu. Nataka kutembea na Yesu Timore ne. na inamtendekea. Amen. To gimomiyo akelo gimiluongo ni singruok. Sababu gani ninazungumzia Ere kaka agano? jomoko Jinsi gani wengine oyudo ng'uono. walipata neema Amen. Amen. Mika noware walipookoka dwe achiel mwezi moja, samoro chiege owar kwenda bibi yake ameokoka, konyuolo nyithinde akizaa watoto wake, bende owuotho ndalo manok wametembea kwa muda kidogo, gibe gifulo yie nao pia wakakiri kwa imani dala moro boma fulani, joma nie iye owar te wale ambayo wako ndani ma yake to wameokoka. timore nade Mbona hiyo inatendeka? Amen. Ma timore kidonjo e wach mane opuonjo miluongo ni singruok. Hii inatendeka ukiingia kwa neno ambayo nataka kufundisha ambayo inaitwa agano. Amen. Singruok Agano, Jeremia wacho Yeremia anasema ni koro adhi ir joma dongo sasa ninaenda kwa wakuu mondo awuo kodgi ili ninene nao, nikech ging'eyo buch Jehova Nyasaye. sababu wamejua hukumu za Jehova Mungu. Amen. Ang'eyo ni wadhi winjore gi ber. Najua tutaelewana hapo mbele. Singruok Agano en wach ma ji ariyo orome ni mambo ambayo wawili wamekutania kata molo ariyo ama zaidi ya mbili, to gin parties ariyo mopogore na ni kikundi miwili tofauti, to gin gi wach makelogi kamoro na achiel wana jambo ambayo inawaunganisha pamoja. to seche ma gitimo wachno Wakati wameifanya hilo, ng'ato ng'ato yie mondo orit kore kila mtu anakubali kutunza upande wake, gik ma giwacho e singruok na go mambo yale wamesema kwa ok agano timre e sama giwachogino hazitatemeki wakati wamesema, nikech singruok chalo wang' sababu agano ni kama maji maneno loka cha ambaye naona ng'ambo lile kapok ji ochopo kabla watu kufikia. amina Amen. amen Amen. Koro weche ma ng'ato wacho gi Nyasaye Mambo yale mtu anasema na Mungu kaparo ni oelore kama amefunguka akili nyalo bedo malach inaweza kuwa pana amen Amen. ma ng'was dalane te na ishike boma yake mzima mokel dalane ei singruok na alete boma yake kwa agano. ji wuoyo manyap niya Watu huongea kwa udhaifu ya kwamba ken bisinjo ka ji wuoyo kamano sijui kama mmewahi sikia watu ni wakisema dalana ni katika hii boma yangu inyalo mana rwako long kapod angima unaweza vaa tu longi kama bado mimi niko mzima. tiende ni kisetho Maanisha ukishakufa ok inyal rwako long kapod angima huwezi vaa longi kama ningali mzima. tiende kata kitho bang' dwe achiel Maanisha hata ukikufa baada ya mwezi weche mmoja nogik e tho mambo zako zilikomea kwa nok kifo iwuoyo tok tho au kuzungumzia baada ya kifo. Akia ni wawinjore Sijui kama tunaelewana. jomoko wuoyo machiek kamano Wengine wanaongea kwa ufupi hivyo. Dier nyalo mana bedo ni osanda kapod angima Fukara inaweza kuwa inanitesa kama bado ningali hai, kata loye mana kapod angima ama nimeishinda kama ningali hai. gimoro otimore Kitu imefanyika, akia neno Jeremia pradego Isaya 39 sijui kama iko katika Isaya 39 En wach moro ma kisome Ni jambo lingine ambayo olam mwandune ne nyithinde. Akapeana mali wake kwa watoto wake. Amina. Amen. To nowacho wach moro. Na alisema neno fulani. Ni Nyasaye asayi. Mungu ninakusihi. Pare kaka asetiyo e nyimi. Hebu kakumbuke vile nimefanya kazi mbeleni mwako. Meda ndalo Hebu kaniongeze muda gi higni. Na miaka. Nyasaye nomede 15 more years. Mungu alimuongeza miaka zingine 15. E higa 15 no Katika hizo miaka 15 owuotho ametembea. Ma jomoko biro lime. Wengine wakakuja kumtembelea. Amen. Amen. Apani josom muma wawinjorego. Nadhania wale wanasoma Biblia tunaelewana. Limbe ni ne chalo gima ok mor Nyasaye. Na hii kutembelea haikuwa inafurahisha Mungu. Kotieko kowo welo, Sababu akimaliza kushindikisha Nyasaye wageni, obiro. Mungu akakuja. Koni Hezekia, Akasema Hezekia, welo mobiro kawa kanye? Wageni wale walikuja walitoka wapi? Gia kuma bor. Walitoka sehemu mbali. Titimo ang'o? Na umefanya nini? Asenyisogi dalana. Tayari nimewaonyesha Anyisogi kwangu, tekona. Nikawaonyesha nguvu Anyisogi zangu nyaka kuonde makane gi na lweny. nikawaonyesha mali nimeweka vitu zangu za vita. Nyasaye oywak. Na Mungu akalia. Koni timo marach. Akasema umefanya vibaya. Gimitimo no. Hiyo kitu ambayo umefanya. Gi mbele kocha. Na kule mbele Noduok dalani e twech. Itarudisha boma yako kwa ufungwa. Nomi yawuoti mathuondi machuo nobed buoch. Itafanya vijana wako washujaa watakuwa watumwa. Amen. Watuasi. Akoro ringine e 39. Hebu kaangalie 39. Ndalono Merodak Baladan wuod Baladan Adwa ni kaw duoko moduoko kosewach ni weche moko adwa nadhi adhi duoko no kende. Matendo Chom, abiriyo. chom aboro. Okay. Winjane kaka ratego no duoko. Hebu kasikia vile shujaa anasema. Kendo ginidhi kod yawuoti moko ma magi mibiro nyuolo. Ginibed jotich mabuoch e ot maduong' mar ruodh Babulon. Kamano. Eka Hezekia nokone Isaya. Chikitie wach moduoko. Wach Jehova miwachona ber. Uwinjo ka wacho no ber. Nasikia kama hilo neno ni nzuri. Wachno ok ber. Nyoro to kaka obiro kapod itin. Jana kama kifo imekuja kama bado we ni mdogo. Tisayo Nyasaye. Ukasihi Mungu. Dibed nade ruoth? Itakuwaje Bwana? Ka lweny oloya dier higa. Vita ikinishinda kati ya mwaka. Kapok agoyo gik mane wawacho. Kabla nitue yale nilisema. Maka Nyasaye olokore. Mungu akibadilika. Oneno ni ber komedi higa 15. Kaona ni vyema akikuongeza miaka To 15. kosemedi higa 15. Kishaongezwa miaka 15. Jolimbe moko obiro. Na watembezi wengine wakamtembelea. Amina. Amen. Mano awinjo ka minwa ni puonjo. Ambaye nilisikia mama wetu Ne akifundisha. gigombo ni giduok ji Wanatamani kurudisha e watu bedo e jela. katika kuwa gerezani. To oduoko Nyasaye. Na anarudisha Mungu. Wach mowach is very clear. Neno ambayo imesemwa Ni ni kuom safi. nyithindi minyuolo. Kwa watoto wako ambayo umezaa Nolok buoch. watakuwa watoazi. Otergi ka wasumbini Babulon. Watapelekwa kama watumwa To Babulon. jaduong'no wacho ka parone ler wuon othim. Mzee huyu anasema akiwa na akili Ni timamu. wach ma Jehova owacho gi dhogi ber. Neno ambaye Jehova amesema kwa kinywa mwako ni mzuri. To kuong'o nyithinde to koni ber. Ok ber. Amen. Amen. Akia giwinjore ne ng'ato. Sijui kama mtu anaelewa. Tiende singruok cha kethre. Kumaanisha ile agano inaharibika. Singruok Agano en wach me kind ji ariyo. ni neno ambayo iko kati ya wawili. To ka ng'ato parone ler Mtu akiwa na akili timamu to onyalo lak kod wachno. anaweza endelesha hiyo neno Mokalgo ndalone. na apite nayo wakati wake, Odonjgo e nyithinde. aingie nayo kwa watoto wake, Ochopgo e nyikwaye. aingie nayo kwa wajukuu wake, Ochopgo e dhok leune. aingie nayo kwa Ko Nyasaye mjukuu kata wake. nindo e liel. Mungu hata kama nimelala Maonge kaburi, kawuono. hata sitakuwepo leo, Wach mane wawacho neno ile tulisema nawe ok rum e tieng' mar dalawa. haitaisha katika kizazi ya nyumbani yangu, Amen. Ok rum e tieng' mar dalawa. haitaisha katika kizazi ya nyumbani Nok yangu, awuoyo gi paro modiyore. sababu si kuonga kwa mawazo ambayo imejibana. Wadhi walim mbaka Nyasaye gi Ibrahim. Twende tukaongea na Ibrahimu. Ibrahim gima kelo ne wich kuot en bedo migumba. Ibrahimu ile kitu inamfanya kuwa naibu ni tasa. Lambe te Maombi zake zote en ni kochiwo yudo ka Sara nigi ich. akisimama anapata Sara akiwa na mimba, To tieko achaya. amemaliza madharau. Amen. But Nyasaye ka ng'iye Lakini Mungu akimwangalia oneno ka gima giwacho gi Ibrahim is beyond nyuolo Isaka. anaona kama ile kitu anaongea na Ibrahimu Kamano. imezidi kuzaa Koro Isaka. Ibrahim ok ane kama ineno. Sio ni mahali unaona In Ibrahimu, ineno nyuol. wewe unaona kuzaa. An aneno nyikwayo machalo gi kuoyo. Mimi naona majukuu kama An aneno chakula. nyikwayo machalo gi sulwe. Mimi naona majukuu kama In nyoka. ineno ni wich kuot en bedo ni Sara ok Wewe onyuol. unaona aibu ni kukosa mtoto. Amen. Amen. Koro Ibrahim onyuol adier. Ibrahimu alizaa kweli To Sara tho na Sara anakufa kapok Isaka onyombo. kabla Isaka kupoza. Amen. Amen. To ywak e be ka sane romo dhi odhi tho kapok Isaka onyombo. Na analia wakati wake ikifika anaenda kufa kama Isaka bado hajaoa. Winj gima temo puonjo. Hebu kasikia ile kitu nafundisha. Ka Ibrahim osetho, Ibrahimu alipokufa, ma Isaka be osetho, Isaka pia akakufa, ma Jakobo be osetho. Yakobo pia akakufa. To singruok ne wuoyo nyikwayo machalo gi sulwe. Agano ilikuwa inazungumzia E watoto paro wanakaa kama mar nyoka. Josef, Katika mawazo ya Yusufu. Wacho ni dalawa kiwuoyo gi Nyasaye. Nasema kwetu tunapoongea na Mungu Nitie gima nokonwa ni warito. kuna kitu tuliambiwa tunasubiri. Ne ok obiro e ndalo kwara. Haikukuja wakati wa babu wangu, Obiro e ndalo wuora. haikukuja wakati wa babangu, Obiro e ndalo kwaro ma iye. haikukuja wakati wa babu wangu wa ndani. Adhi arite. Nami ninaisubiri. Kata ka lweny oloya apoge Kama ka. vita itanishinda na kufya, Ng'ama nyalo dong' bang'a. mtu yule atabaki nyuma yangu. Kopo nothinyore obiro. Kama atajitokeza kuja, Upar chokena. atakumbuka mifupa. Yes. Singruok nyalo miyo Nyasaye law chi wuodi manodonjo ka ok owal. Agano inaweza fanya Mungu akafuate mke wa kijana wako ambaye aliingia kama Mane hajaokoka, timo gi Nyasaye rangama. sababu kuna neno ulifanya na Mungu kwa Nyasaye jirani. kata obiro gi long. Mungu hata kama anakuja na longo, Donjo kochal nade. ameingia kikiwa amekaa. Wach ma wache rangani. Neno ambayo nimesema kwa lango hili, Ka ywech goluth kuon. kama kifagio na mwiko Geng'o gweno manyodonjo otieno. zinazuia kuku ambaye iliingia usiku, Modhi ochiemo ka jirani. kaenda ikakula kwa jirani Duogo dalagi nikech ywech na goluth inarudi kuon. kwao sababu ya kifagio na Warruok to. mwiko. Glory. En ema nodong' mok ogeng'o mierewa. Ndio ilibaki bila kuzuia boma yetu. Miwuoth kode kendi kama nyamasi to ok omako dala. Tembee nayo peke yako na haijashika boma. Kare gode ni idhi timo ang'o? Kwa milima ulienda kufanya nini? Kare chiwo mane chiwo ni chiwo kiwacho ang'o? Toleo yenye ulikuwa unatoa ulikuwa Kare unatoa. nitimo chokore ka Nyasaye joromo. Hapo sasa ni Musa na Mungu wamekutana. Amen. Amen. Ka en ka Jethro, Akiwa kwa Jethro, yien liel e kendo. kichaka kinateketea Nitie weche ma giwacho gi Nyasaye. na kuna mambo yale wanasema na Mungu. Nosando Nyasaye kabisa. Alisumbua Mungu sana, Ate maseyie, na ni mimi nimeamini, an ema aseneni. ni mimi nimekuona, Adhi wacho ne joka na nitaambia watu wale nang'o. vipi. Amen. Amen. Agombo ni wawinjre. Natamani tuelewane. Tiende chako elo parone. Ameanza kufunua akili Ok zake, owinjo luong to owuok gi ng'wech. hakusikia wito na akatoka kwa mbio. Nitie gik ma giminore gi Nyasaye. Kuna vitu ambayo wanang'ang'ania na Mungu. Ni anyalo wuotho Naweza tembea magi kama romo gi joma wigi tek. ifike wakati nimekutana na wakaidi Tasesungo duong'ni e kind ji. na tayari nimeleta utukufu wako mbele Ok za adhi watu. miyi tim midhi timo. Sitaki ile tendo unaenda Kel kutenda. achaya ni in kaachiel koda kapod awuotho kodi. Ilete madharau kwako pamoja nami kama bado Mano ninatembea ogik nawe. sama chal ka gima joka Jakobo ochwanyo Nyasaye but tho. Ilifika wakati ni kama wana wa Yakobo walikosea Mungu karibu na kukufa. Ma Nyasaye okono Musa ni kama ogikeno. Mungu akaambia Mose, mahali imefika, Adhi atieko piny. nami sasa ninamaliza ulimwengu, Achako kodi loso chwech manyien. ninaanza nawe kutengeneza Koni ulimwengu mpya. Nyasaye Akasema Mungu, mondo tekoni ili nguvu zako gi duong'ni na utukufu wako mana aromogo ambayo nilikutana nayo kik lor magik e achaya isishuke ifikie kwenye e madharau mbakawa. katika mazungumzo yetu. Nikono ni mirimbi ok bi piyo. Ulisema ghadhabu zako hazikuji kwa haraka. Gik to Dathan gi Abiram gi Kora oselokore. Abraham na Dathan na Kora wamebadilika. Mariam osekuodha. Mariam ameninong'oneza. Harun oloso roch mula. Harun ametengeneza ndama ya dhahabu. Mago romo chwanyi. Hayo zimetosha To kukukosea. wadog e mbaka. Na wacha turudi kwa maongeleo, Nawuoyo kodi kang'e ni ok an kenda. sababu tuliongea nawe nikijua siko peke yangu. Nang'e nabiro nyuolo nyithindo. Nilijua nitazaa watoto. To moro nyalo duong' kosuko wiye koa e university. Mwingine anaweza rudi akisonga nywele akitoka chuo. Magi nabiro rwako mon yawuoyi. Nilijua nitakaribisha wake wa To moro vijana. nyalo donjo ka ok owar. Mwingine anaweza ingia asipookoka. To nakoni lwenje maloyo moko nyalo loya kendo. Nilisema vita zile nilishinda, zingine zinaweza Gik nishinda. mana riembe ndalo yie. Yale nilizifukuza wakati Anyalo romo go e simba. naweza kutana nayo kwa nyumba ya Wach vijana. mana asayi. Jambo ambalo ninakusihi, Kata kamano obwodho e lweta. hata kama watu Kik wameniponyoka mirimbi bi piyo. na ghadhabu zako isikuje kwa Pare haraka. osiep me kinda kodi. Kakumbuke urafiki iliyo kati yangu nawe. Pare wuoth kodi e ndalo kech. Kakumbuke wakati wako wa kutembea na Pa njaa. ndalona mag achaya kating'o Kakumbuke nyimi. wakati wangu wa madharau Dala nikibeba be nyalo nyara. bwodhona. Boma inaweza niepa. Machal ka gima kirange. Kae ni kama ukiangalia. Onego itieke ka Sodom gi Gomora. Bali uimalize kama Sodom na Gomora. Mikono ni mirimbi ok bi piyo. Ulisema ghadhabu zako hazishuki kwa haraka. Mano Yesu Kristo. Nwene 17 mondo wadhi matin Samuel. Hebu karudie 17 tuendelee kidogo. Owacho. Koro asayi Asayi. mondo teko mar Jehova obed gi duong'. Mano ochanga. Ambaye iliniponya, Mano ogola e chode. ambaye ilinitoa kwa usherati, Mano wara e kind mbese. ambaye iliniokoa kati ya vijana, Mano opidha ka chiemo onge. ambaye ilinilisha kama chakula, Mano omiyo asungora e nyim ji. ambaye ilifanya nikaringa mbele za Mondo watu, tekono ili hiyo nguvu kik dwanyre ndalo mond yawuota. isichafuke wakati wa vijana Kik wangu, dwanyre ndalo nyithinda. isichafuke wakati wa Kik watoto wangu, dwanyre ndalona mag tiyo. isichafuke wakati wangu wa uzee. Tekono kik dwanyre. Mondo teko mar Jehova obed gi duong'. ili nguvu za Jehova ikuwe na nguvu. Som Samuel. Kaka ne luwo kiwacho, Jehova mirime ok bi piyo. Ogundho gi ng'wono koweyo keth kod richo. To ok noketgi maler e bura jogo ma bura oseloyo. Kamano. Mochulo kuor kethruok, ochulo kuor kethruok mar kweregi kuom nyikwagi nyaka tieng' mar adek kata ang'wen. Asayi, we ni jogi richogi kuom ng'wononi mogundho kendo kaka iseweyo ni jogi nyaka a Misri nyaka koroni. Amen. Amen. Kare ne ok yot. Kumbe haikuwa rahisi. Higa 40 e thim. Miaka 40 jangwani. Okon Nyasaye kaka ne iwenwa. Anasema Mungu, vile ulitusamehe, Kigolowa wapaki. ukitutoa tukakusifu, Ka kech ogik wayanyi. njaa ilifika tukakutukana, Kimiyowa chiemo wapaki. ukatupatia chakula tukakusifu, Ka nam ogeng'o wayanyi. bahari imetuzuia tumekutukuza, Kibaro nonam wapaki. umetupasulia bahari Thuonde tumekusifu, kayowa kama wapaki. tunaumwa na manyoka tulikusifu Kaka ukituponya, isebedo kiweyonwa. vile umekuwa ukitusamehe, Kata nyaka kama dalana ogikeni. hata mahali boma yangu imefika, Ka ok iweyo. usipotusamehe, Iwena. Ka ok iweyo ne dalani. usipotusamehe hii boma, Kama dalana ogikeni. mahali boma yangu imefika. Amen. Amen. Kaka isebedo kiweyona. Vile umekuwa ukinisamehe, Kaka isebedo kadawe nyimi. vile nimekuwa nikilia mbele zako Kwa kama ne iwara. tangu kutoka kule uliliko Apar gabich nyaka kama gikeni. miaka 15 mpaka hapa mahali Nitie ketho nimefika. moko ma in ema ing'e kendi. Kuna maovu zingine ambayo wewe Nitie ndio- nyawo moko ma in ema iwinjo. kuna udhaifu ambayo wewe ndio ndio Nitie una- gode moko mitwenyo miparo ni Nyasaye ionge. kuna milima ambayo unakweza Ndiko unaona nang'a yali kachayo odo. To kiting'o wang'i malo na ukinua macho yako to juu paro singruok. na anakumbuka agano, Oparo weche mane iwacho. anakumbuka yale ambayo ulisema, Oparo gik mane itimo. anakumbuka yale ulitenda, Oloro mirima piny. anashukisha ghadhabu. Kisomo Ezekiel 20 Ukisoma Ezekieli 20 9 kod 14. 9 na 14 Okon Ezekiel inasema Ezekieli, nitie weche ariyo kunayo mambo mawili masando chunya. ambayo zinanisumbua moyoni. Wasomaji tafadhali tuwe haraka. Lisomo mondo wabed piyo. Okon nitie weche ariyo masando chunya. Ezekiel 20 9 gi 14. Ezekieli 29 na 14 Okone niya. To natiyo mondo nyinga obed gi duong', ni kik okethre e nyim ogendini mane gidakgo. Amen. Amen. Teni kanyo ojuko oyie warruok. Maanisha binti Ojuka akikubali wokovu, Warruok nokogole otere e no man's land. wokovu haikumpeleka mahali patupu, Oweye e kind anyuonde. ikamwacha kati wa ukoo, Kata ne gin jadwen, hata kama walikuwa wa kata ka gin Katholika, hata kama walikuwa Wakatoliki, wene moware ng'ato achiel. ni yeye ndiye ameokolewa mtu mmoja. Warruok oweye e kind jogo. Wokovu ikamwacha kati yao, Nyasaye kone ni lwenje nigi godeni. na Mungu anamwambia katika vita zako na Abiro milima tiyo zako mondo nyinga nitafanya kazi ili jina obed lako gi duong' lipate e kutukuzwa kind jomidakgo kati ya hao ambayo umeishi nao, machayo warruok, ambayo wanadharau wokovu, mamiyo warruok ndalo, ambayo wanapatia wokovu, maneno warruok kanya, Erokamano. mane kadi mok nyal puonjo wanaona nyithindo kama iwezi nikech mbaka wakodi sababu kuongea kwetu nao abiro tiyo nitafanya kazi mondo nyinga ili jina langu obed gi duong'. iwe na utukufu Hallelujah. kati ya wale unaishi nao. Mwenye ok loyi machalo kode. Vita itakushinda kama hao. Amina. Amen. Mano namba achiel. Hiyo ni ya kwanza. Ok inyal winja Huwezi ukanisikia ka meru owar, kama mamako ameokoka, wuoru owar, babako ameokoka, chuori owar, bwana yako ameokoka, dala ute owar. watu wa kwenyu wote Ng'ama wameokoka. nyalo winja Mtu yule anaweza nielewa en chuoyi ni mke wa kijana modonjo gi warruok e dala maonge warruok, ambaye ameingia na wokovu kwa boma ambaye haina kata wokovu, wuoyi morado gi warruok ama kijana ambaye amekutana na wokovu duogo go dalagi kama onge warruok, anarudi nayo kwao mahali haina kata wokovu, dhako machando komiyo ama warruok mke ambaye shida ilimfanya donjo gi e dala ma ji okia warruok, kuingia kwa boma ambayo watu hawajui wokovu. kogi gi warruok kama to winjo Yeye dwond na wokovu Nyasaye. hivi nasikia sauti ya Bwana, Abiro tiyo nitatumika mondo nyinga ili jina langu miyiero ambayo uliteua obed gi duong' ikiwe na utukufu e kind oganda midhi dakgo. kati ya taifa wale unaenda kuishi nao, Kech kayogi ok nokayi, sababu kama wanaumwa na njaa hutaishi njaa, kayogi ok noloyi, kama wanashindwa ka hutashindwa, gipodho ok nipodhi. wakianguka hutaanguka. Abiro mondo arit nyinga Nimekuja ili nikatuze jina makelo langu. Nyasaye kuom Ile ng'ato kitu naleta Mungu kwa mtu, en kirito nying Nyasaye. umetuza jina la Mungu. 14 owachone niya 14 anasema 14 mana kama isomo. To natiyo ni mondo nyinga obed gi duong', ni kik okethre e nyim ogendini manoneno ka nagoli e Misri. Koro iwinjo gik moko ariyo. sasa unasikia hayo mawili. Wan gi joma idakgo kosewari, Tuna wale ambayo unaishi nao wan gi ukishaokolewa, joma nochayi kiyie warruok tiweyo mbeseni. kuna wale walikudharau unapowacha Ka wan gi joma noweyo tich, Kuna wale waliwacha kazi. Amen. Nyasaye wacho niya. Na Mungu anasema, Abiro rito nyinga nitatunza jina lako. kind joma noneno ka goli. Kati ya wale ambao waliona nikikutoa, Awuodhi e diergi. nikiwang'oa kwao, Atimi bedo mara. ninakufanya kuwa wangu. Ok nami thuolo mar dok kwayogi. Sitakupatia nafasi ya kwenda kwao. I have to defend my name. Nitakusimamia jina langu. Amen. Amen. Hakika mane ogolie. Sijui ni wapi uliotolewa. Jomoko nogol e chode machode osenego joma nodong' chien. Wengine walitolewa kwa usherati, usherati imeua wale walibaki nyuma. Jomoko nogol e dhier midhier osetimo gik mag wich kuot e dalagi. Wengine walitolewa kwa ufukara ambaye imefanya vitu za ajabu kwao. Oganda mane iweyo kiyie acha. Na Mungu anasema wale ambao uliwawacha Abiro ukiniamini, tiyo e diergi. nitafanya kazi kati yao Mondo kik giyud gima gichayogo warruok. ili wasipate kitu ambayo wanadharau nao wokovu. Amen. Tieni ka ng'ato war Kumaanisha mtu to akiokolewa elo parone na akafungua ok mawazo, owuo e ndalone kende. azungumzie wakati wake peke yake. Hapana, Ok owuo e ndalone kende. azungumzie wakati wake peke yake. Jodongo machon bila wuonenagi Wazee wa kitambo kama hao mababa wangu noywago gwenge manowargie walililia masehemu waliokolewa, ma warruok omako gweng'. wokovu ikashika eneo, Dine gilok gino girgi kendgi. wangeigeuza kwa kitu chao wenyewe. Amen. Jaduong' wacho ni kaka noywago gem Mzee huyu alinisema vile alikuwa gi akililia gemu chokruok higa ka higa kapod otiyo. na mkutano kila mwaka kama Omiyo watu warruok wanafanya kazi. odonjo gem. Ilifanya wokovu ikaingia gemu, Dinoywagre kende. angejililia mwenyewe. Mae rem. Hii ndio upungufu Momiyo ka dala odong'. ambayo inafanya boma ikibaki, Tinokielo paroni. sababu haukufungua mawazo yako. Ko Nyasaye to miwarone. Sema Mungu na umeniokoa. Musa penjo Nyasaye niya. Musa anauliza Mungu, Yie to aseyie. bali nimekubali, Wachni oseloya. neno lako limenishinda, Wach madwa napenji. na lile kitu nataka nikuulize, Ere ng'ama iorago? ni nani ambaye utanituma naye? Ok dadhi kenda wuodhni manyal. Siwezi enda peke yangu katika hii safari. Dwaora gi ng'a? Utanituma na nani? Amen. Amen. Singruok Agano ni kind ji ariyo. iko kati ya wawili. Galatia 3:15. Wagalatia 5:13. Paulo chalo ka gima dwa elo wach madwa napuonjni. Paulo ni kama anataka kufunua jambo ambaye anataka kufundisha. E gikone to wabiro winjore. Hatimaye tutaelewana. Ma ka paroni osediyore, Mawazo yako kama imejibana, tadwa ni yaw paroni. nataka ukapanue mawazo. Ko Nyasaye kara asewuoyo matin. Seme Mungu, kumbe nimeongea kidogo, Aseyawo mbapa e wach. sijafungua mipaka zangu kwa Galatia neno. 3:15 wacho niya. Galatia 3:15. Owetewa, awacho wachni kaka tim dhano. Mano Muma kosetime, onge ng'ato makethe kata medo e wach moro. amina. Amena. Kata Kata ka obedo ni dhano emolose. amen. Amen. Muma kosetime. Agano ikishafanywa, Muma kosetime. Loko manyien ng'ama nigo. tafsiri jipi mpya nani ako Muma nayo? kosetime Agano ikishafanywa, to onge ng'ama medo hakuna yule ambaye anaongezea kata loko. ama kubadilisha, Nikech ok migumba sababu sio tasa. warruok nowari Wokovu ilikuokoa, wadog e dalani rudi kwako. tang'na mumbi gi Nyasaye Hebu ukanionyesha agano yako na Mungu, niwuoyo nang'o uliongeaje mondo kik wasigu loki. ili maadui wasibadilishe Nyasaye weche mana awacho mambo yale nilisema. Mungu ok giloki. hawatabadilisha. Kisomo Jeremia 33 Ukisoma Yeremia 33 matindo 20 haya wa 20, Nyasaye kono Jeremia niya Mungu anaambia Yeremia kwa weche mana awacho gi Daudi mambo yale nilisema na Daudi ka ok oloko odiochieng' gotieno bila kubadilishwa mchana na usiku, to wach ok nolokre kata na achiel neno haitabadilika hata moja, mana awacho gi Daudi ambaye nilisema na Daudi ni e ode katika nyumba lake ok nokosre haitakosekana ng'ama bedo jadolona. yule ambaye atakuwa kuhani Maana wangu. ting' moro kalo kaonge jadolo Naona kuna kizazi ambaye ting' ilipita moro bila nyaka kuhani, nyuol jadolo lazima ingine nikech kizazi, en ei wach Nyasaye. sababu iko ndani ya neno. Amina. Amen. In igombo jalo mondo owuog e odi to nikech dhier gi duk nomiyo ichayo yalo ma in ema niketho yalo kendo. Unatamani mhubiri atoke kwako, na sababu ya njaa na uchi ilifanya ukadharau Kaka mahubiri. yalo sandane. Vile mahubiri inanitesa Nyasaye onge kotha monego chak obed jayalo. Mungu, hakuna uzao wangu ambaye